weche mag capital markets mabende omul malie kore ni ibiro kae ka ibiro katayo budget manyien. Tie Alan Otieno Opondo ne Ramogi TV kentie Ringa Mabei County. Brian Makajawaya wacho ni neno kentie Migori County mosna CPA Odera mano kentie Uriri erokamano ahinya boss bende orote machalo kamano ne loch Evans Ogutu. Ruth ne tiyo wacho kama klewan gi penjo ewi budget. Somo budget ni ere kaka konyo ordinary citizen. To chik wacho ni nyaka team public participation. Penjo en ni to bende itimega yo mowinjore. Ponono ni itimega bende iketoga pa jopiny tim koso bora ni otime. To ka japiny ok oyiere gi budget no, en ang'o ma sirkal owinjo tim. Mogik to medo osuru ni bende en gima kare nikech aneno ka omedo mana thiro ohand jopiny aloto wakano moja inako. Ngeni mano ka onyalo rakre godo ka pok waduoko penjo machielo mantiere. Amos Mbago bende wacho ni nitiere ne chenro koluwo achiel kachiel ka wuoka Makadara Estate at the River Ukambani oluwo chenro achiel kachiel kanyo kama nitiere. Ote Ruth ne Otieno kinyalo mule ka to bang'e duoko penjo mar capital markets. Okay, Ruth penjo ni to budget be go through public participation. Duoko eni yes, budget dhi through public participation. Gima jopiny owinjo ng'e ni ing'eni Kenya ka wan gi direct participation mar jopiny to gi indirect participation mar jopiny. Direct participation mar jopiny itimo ka koro luongo e county halls. Mano dhi timore chakre sani koro ka koro the budget policy statement osebedo approved gi cabinet, then koro ibro luongi ji mondo ogol pachgi. Ibro luongi jopiny kaka japiny kaka in michulo osuru. Ibro luongi jogo ohala. Ibro luongi jotend kanisni, jodong gweng' mondo dhi ochiw pachgi. Koro gima Ruth owinjo tim en ko winjo luongno to winjo dhi mondo ochiw pache. Indirect participation itimo gi representatives mag jopiny, mago elected leaders to gi nominated leaders ka koro gin e parliament through the debates mag finances gi gin bende gichiwo pach jopiny. Ruth bende penjo ni to the effect mar budget ni businesses mag jopiny. Budget ni nyalo bedo gi incentives mimiyo businesses go machalo kaka reliefs, manyalo kaka duoko piny nengo mag gik moko, mano bende konyo jopiny. Effect mar ariyo en ni bende nyalo medo nengo mag gik moko. Mano bende medo nengo no to luwore gi cost of production, luwore gi weche mag microeconomic variables mar involve. Ruth penjo ni to be ochuno ni nyaka som budget ni kaka higa. Duoko en ni yes, ochuno ni nyaka some higa ka higa nikech mano e kaka Public Finance Management Act wacho. Nyaka some. To bende mar ariyo en ni for prudent management of resources. Ngeni pesa mitiyogo my publica en pesa jopiny. Pesa no nyaka ichiw ayanga kaka idhi ti kode. To chik dwaro ni kapok ichiwo kaka idhi ti kode to gor budget. Go budget manyiso ni igeno mondo iyud pesa di tidhi tiyo kode nang'o. Wach mogik manyalo nyiso Ruth to gi ng'ata makoro winja en ni kata in your small household kama intiere itime gige ni kaka dhano machalo kaka odi, machalo kaka idalani, anyalo mi paro ni go draw a budget always. Ka iga chakore ng'ini to school fees ma iga ni ma dhi chulo rom nade, pesa mar dongruok ma iga ni rom nade. Okay, ka ito penjri to pesa gi adwa yudo gi nang'o, ageno yudo kuom mishahara mar iga ni maromo pesa makama. Ng'iya neni to pesa midhi yudo to gi gik mi intend spend. Gor gigo mano miluongo ni budget. Mano konyowa e yore mag kata luwo kaka nitiyo gi pesa. Mano konyowa e ng'eyo ni to natiyo gi pesa nang'o higa cha to gi higa ni, mondo ing'e ni to lesson mane madang' alan, ere kama dang' amedi, ere kama dang' adog chien. Okay, mano is very important. Kamano mana kamano wacho ni oduogo ka osekawo yueyo golo limits mago mag shareholder chenro gi mago mag capital market. Mano nitiere kama iketo mwandu e kenge mopogore. Oketo sector no mano mag jogo matimo ohala kata weche go maketo mwandu
kama chal nade kama intie pono dhi keto kihondko moro kose en gimoya thuolo ne jopiny te koro mondo bedi kaka yono mar jiwogi mondo giket malo. Okay, erokamano Cleophas, mano penjo maber ahinya. Duoko mapiyo en ni gini ok owinjo chiwo kihondko moro amora, en gima owinjo bed ni encourage investment. To kapok wadhi maber mang'eny, we aler ne jopiny gima capital markets en. Capital market ni en chiro ma chik oketo mondo orit gima iluongo ni fund manager kata fund management gima iluongo ni chich aguch pesa. Chich aguch pesa ni ne walere chien mokadho ka, but wanyalo medo mana lere. Chich aguch pesa ni iluonge gi dho ngere ni money market. Okay? Money market. Koro money market ni nitiere joketo mwandu gi, to gintiere gi ng'at mimiyo mwandu no mondo orite, to gintiere gi jok marite. Ng'at maketo mwandu ni iluonge ni shareholder kata investor. Ng'at mimiyo pesa ni iluongo ni the fund manager. Ng'at marito ng'iyo kaka fund manager tiyo ni iluonge ni capital markets. Capital market ni ng'iyo ni to pesa mar jopiny mane umii kaka fund manager ni itiyogo nang'o. Koro capital market ni timo tije ariyo. Achiel, otimo gima iluongo ni regulation. Mar ariyo, otimo gima iluongo ni licensing. Regulation tiende ni otemo ng'iyo ni to jopiny owinjo bed ni keto pesa nang'o. Ere gima dwa chiw ere gima dwa tim mondo mi jopiny ochiw ng'ato ka ng'ato oyud thuolo mar keto pesa ni without discrimination. Gima iluongo ni financial discrimination. Financial discrimination ni ikelo gi gima iluongo ni yuto. Kaka wang'eyo pile, dhano ka dhano nigi yuto mopogore opogore. In inyalo bedo ni iyudo 100, odiochieng' to an anyalo bedo ni ayudo 50. To wate owinjo bed ni miyowa equal opportunity mondo ka wan gi geno mar keto mwandu wa kamoro, to wan gi the same opportunity. Mane momiyo nyocha nitiere limits in terms of shareholding, in terms of how much a shareholder can invest in capital market. Koro sani chikno igolo. To aparo ni mano ber nikech gima itemo tim en ni mondo ng'ata jaket mwandu moro amora obed gi opportunity mar keto mwandu kaluwore gi tekre ni. Mano ber nikech achiel, pesa no ema sirkal nyalo tiyogo mondo ema fund manager nyalo tiyogo mondo many kaka ochulo ng'at cha. Gima omiyo pesa ni bende ber kamano, chieng' moro kanyo cha puonjo ni deficits mag government sama koro giolo pesa. Ing'e ni pesa moko iolo within the country, iolo domestically, iolo gi within the economy, to moko iolo oko. To ki compare the domestic borrowings to foreign borrowings. Foreign borrowings need a lot of complications, are expensive. To domestic borrowings are good. Because number one, en pesa ma is circulating within the economy. En pesa mar jopiny, kendo inyalo ol gi jopiny tichulo gi jopiny. One way encourage ni mondo domestic borrowings, kopo ni government nyaka borrow, to borrow domestically. Okay? Capital markets ni chiwo en achiel kuom yore ma nyalo holo sirkal pesa. Omiyo kogol limit no ma jomwandu mang'eny oketo pesa no gino e market gimiluongo ni money market, then sirkal nyalo bedo gi opportunity mar borrowing from that money market without foreign borrowing. Nyabedo ni main gimoro mosebedo ka timre kapok adhi e kaunti ma Migori, nikech nyaka sani sirkal nyabedo ni kawo hola kata timo weche gi mag hola domestically kata mag hola mikawo e piny ka. Nyaka sani po ni ma en gimoro mosebedo ka timre, kose gimoro ma koka nyabedo ni ida chak time, to ber mane ma pono nitiere. Kose moko be nyawacho ni oyo timo hola kod sirkal nyabedo gima pek. To wacho ni ka en moro men regulated kod CMA. Okay, we waler kama. Ni sani public debt stands at around 10 point something trillion. Okay? Half of it in domestic borrowing, half of it in foreign. Koro oken tielo mokwongo ma sirkal dhi hole pesa from jopiny. Mar ariyo, sirkal bende ineno kata gima iluongo ni treasury bills and bonds. Sama koro sirkal oluongo jopiny mondo subscribe government securities, pesa ma ichiwo imiyo central bank mondo timgo gimoro amora. Pesa no ing'eni mano ing'eni government oolo kuom jopiny. Ichulo kuom pod ibiro chul japiny. Ber kabisa ka sirkal oholo jopiny. Sirkal is a going concern. Tiende ni sirkal, there is nothing mas indicated ni sirkal biro fail within the next 12 months.
mano miyo chiwo gimiluongo ni security. Emomiyo government securities wawachoga ni are one of the best in terms of investment, nikech you are assured the government will be there even tomorrow. Through that again, inyalo chiwo pesa ni, ibro yude, ibro yudo principal kandi ibro yude gi interest. And there are no risks. There are no risks. That's the most important advantage mar government securities. Erokamana,